gwenge riwruok matayo tuke mag adhula pachoka FKF koro biro dhi nyime bang' doho mamalo e kaunti ma Kitui chiwo ng'eto mare odiochieng' ma kawuono. Duto matayo yiero mag FKF e oboke makende olero ni tok doho chiwo thuolo mar yiero mag kaunti ibiro bagi tarik 14 mar dweni. Jakom mar duolno Hesbon Owila wacho ni jogo mabiro chung' ne yiero nyaka chop e tesende mag goyo ombulu tarik 14. Doho ma Kitui yande ne ochungo yiero no bang' riwruok moro chopo e nyim doho ka giwacho ni gin ema gin kod ting' mar tayo yiero makamano. Which decision has been made on the basis of the evidence presented. This court, having stayed the proceedings, cannot again be asked to extend conservatory orders because, in effect, those orders have also been stayed pending the determination of the Nairobi petition in accordance with Rule 27 of the Mutunga Rules. In accordance with the Rule 27 of the Mutunga Rules, the application for extension of conservatory orders is not tenable and is hereby disallowed.